ichung'no makare e kaunti kanyo ma Kisumu kendo imedo miyowa wach kaluwore koda kweno mar ombulu. Gie sani intiere kanye kata intiere e ward mane kata kar chung' od bura mane e kaunti ma Kisumu kweno chalo nade? To ka dipo ni nitiere ng'at moro amora mosego bade piny, diher mar mondo mi nyiswa ni to en nang'o? Millicent. Erokamano ahinya Simfros, achiel kachiel ka an e kar chung' od bura ma Kisumu East kuma bende nelo wachako goye tach odiochieng' manyoro ariyo otieno kwang'iyo kendo warito duokogo eko mag ombulu kawuok e kuonde kwano ombulu duto kata kuonde luto ombulu manyoro ne chenro no otimore. Kata mano gie seche gi kaka inyalo neno ng'eya kanyo nitiere polling stations ma bende osechopo kod ballot boxes mondo mi ginyal chiwo mondo mi RO kata returning officer onyal lando ayanga. Kane waloso kod returning officer onyisowa ni e kar chung' od bura niendi polling stations mahawo 50 kende ema osechopo kod duokogo eko mag ombulu ka bende kaendi polling stations duto manilute ombulu en 158. Maendi bende en chenro madhi nyime e tallying center manitiere kar chung' od bura duto e county ni endi ka bende duokogo eko kata polling stations kelo duokogo eko kidam kidam ma wakia ni en ang'o mok timre to deko ni endi ikele gi ang'owa. Ka owere gi mago bende wan kod tallying center maduong' ma bende nowinjo bedi e kar tiegruok ma Tom Mboya Labour College to nyaka nyoro nwasesiko kwalimi mondo wang'e ka bende nitiere chenro madhi kanyo to nwayudo ka nitiere kaka kanyo ochung'. Mano en kaluwore ni kane wanono wachno endi nwayudo ni kanyo ok nyal chak yaw sani kaluwore kod deko ma polling stations osebedo ka deko e kelo duoko go eko e tallying center mag kar chung' od bura nikech ombulu go eko kane osekwan gi e tallying station to nikelo gi e kar chung' od bura ma tallying station akwaro ombulu manie kar chung' od buche duto abiriyo mayudore e kaunti ma Kisumu kaendi e kar returning officers mane tayo chenro mag kwano ombulu kata golo duoko e kar chung' od buchego eko ne dhi kawo duokogo to terogi kanyakla e kar kwano ombulu maduong' mano ma kar Tom Mboya Labour College mondo mi oyang duokogo duto gi ombulu mosekwan gi kaka jotelo ma bende nyocha larore e kombe mopogore opogore oyombo kata orem. Gi e thuolo ni endi awinjo kiwacho kanyo ka bende nitiere jotelo ma bende osego bede gi gie thuolo ni. Nyaka sani pok wawinjo mano, mak mana ni gi sani kama antiere kar kwano ombulu ni endi nitiere kaka omed ridi weche mag arita kwe kaluwore ni gi sani wan kod jochung' adek mane laro kom chung' kar chung' od bura ma ka Kisumu East kaendi kendo nitie kaka johera gi oseketo namba maduong' oko kucho ka girito mondo mi oland jaloch gidhi gidhial loch ma kamano. Ma bende ne wan kod achiel kuomgi e iye kaendi ne wanyalo yudo thuolo walos kodgi kata kamano waneno ni wawuok gi oko ka mondo mi wamiu wechegi ka wakanyalo neno chien kanyo wan kod ballot boxes mang'eny ma okel kod presiding officers mopogore opogore kowuok kuom kwan mag namba mag polling station ma bende asenyisi ni emosechopo kaendi mondo mi onyal chopo kanyo ochiw duoko ma kamago. Kawe mago nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi nyime e sechegi eki wayudo ni Kisumu County kaendi kuom sub counties abiriyo kata kar chung' od buche abiriyo ne gitiyo kanyakla otieno nyaka ne lor luto ombulu ka gidhiro duoko mag form 34A tir e mbui mar duol mochung' ne kiewo kod yiero pacho kaendi mano mar IEBC. Kwayudo ni kuom polling stations 1177 mane oyang ni ilute ombulu, atamalo 98 osechwalo form 34A tir e mbui mar IEBC kendo mano wanyiso ni kuom 1170 mag polling stations go 1157 osechwalo forms makamago. Kaduoki piny kachako e kar chung' od bura kachako kar chung' od bura mosechwalo form go wayudo ni Kisumu Central osechwalo form no kendo gi atamalo 100 maluwore ni polling stations 222 mane nitiere e kar chung' od bura no nosechwalo form 34A. Form 34A nyakwar Ramogi Ajwang' en form no moting'o duoko mag jogo mane laro kom jatend piny Kenya pacho kaendi ji ang'wen ma bende wang'eyo ma bende nie kom no eri. Kisumu East kuma chung'e ni endi osechwalo form go gi atamalo 95 maluwore manyiso ni kuom 158 polling stations 155 ema osechwalo form 34A tir e mbui mar duol mar IEBC. Kwadhi Kisumu West wayudo ni gin be gisechwalo form gi gi atamalo 100 manyiso ni for, polling station 166 osechwalo obokgo kendo duoko mag form 34A e mbui mar IEBC kendo mago duoko ma bende osechopo kuro ka Muhoroni sub county osechwalo obogo gi atamalo 99 manyiso ni kuom 165 mag polling station 100 64 osechwalo obok makamago, manyiso ni polling achiel kende ema odong'. Ka wadhi Nyakach bende osechwalo gi atamalo 98, manyiso ni kuom 166, 164 ema osechwalo obok kata duoko mag form 34A. Wan kanyo gi Nyando ma bende 163 kuom 166 osechwalo obok makamago, makele obedo e atamalo 98. Bende Kaseme ma bende nigi polling stations 130 osechwalo gi atamalo 100, manyiso ni kuom polling stations duto mane igoyo ombulu, 130 osechwalo obok makamago. Gi e thuolo ni endi, Simfros, warito wachal ni kagima johera mane ochopo kaegi ne dwa kelo ng'ukruok matin ka gin dwaro ni jogo ma gihero kata jogo mane giluto negi ema landi ni oyombo. Mano momiyo chal ka gima returning officer ma kaendi ne onyalo rido weche mag arita kwe, nikech gi sani ng'ama dwa donjo kaendi ok idonj mana gi badge mane omiyi gi ja IEBC, nyaka igol ID mari kata ID mari mondo mi itang' inyis ni in ng'a gi ng'a, ka bende namba manie ID ni onendi chal gi manie badge mane omiyi kod duol mar IEBC, mondo ki inyal donjo e kuonde kwano ombulu kata kuonde luto ombulu ma bende badge no ne yiene ng'ato mondo odonjie. Mago e weche ma wan go gi sechegi kapod waluwo gigi machiegni mondo mi wakelnigi ka bende ang' kwano ombulu oserumo, ang' wadhi iyawo kar kwano ombulu maduong' ma Tom Mboya Labour College mondo wanyal yudo duoko mopogore opogore mag jotelo mane ochung'. To gi sani onge jatelo ma osego bade piny. Ka ok kamano, kionge penjo moro amora, tinyalo dhi nyime kod fuono wechegi ka ikeyo ne jopiny mondo ging'e ni taluora kuma gintiere kotenore gi yiero mane dhi mbele pacho kaendi, ang'o madhi nyime e kweno mag ombulu, to jotelo mage moseloyo, mage mosego bedegi piny, to mage ma bende orem. Erokamano ahinya.